Mor kod ilo eninen mor kod ilo nyasi marigo kenye kinja lendo mar nyakalondo mar Ramogi Collins Okaka kod nyadendi Elizabeth Josiah. Nyasi mar kenyo riwe kanisa mar Deliverance Karen kaito chope ng'ende alap mbalariany mar African International University. Jolendo gi jotije mag Royal Media ne oyuoro karombgi mar bedo joneno nyasi mabende ne oyuoro jothurgi Okaka mawuok Suba kod Elizabeth mawuok Kisumu kind welo mamoko. Aha. Bas. Chap chap. Nilisema nataka la S2 tu. Wakiingia hivi mnafuata, sio? Haya. Wakuje sasa. Hapa. Analoka yo Kisumu makopa ni. Yo subo se yuto. Yo suba sugore. Yo suba sugore. Yo suba. Aha. Rende chini. Bado. Chini chini. Aha. Hizo lines mbili huku mkikuja. Ya wangamo nyono waya. Kuja. Aha. Ndio. Kuja tu. Hamtaki kudansi ndio? Ndio tunaanza ama tumalize? Tuanze. Nitoe koti. Tutaenda chini. DJ Nyagi Moro Mudomera.